Koro kaka pile laiwa duto mag tudruok gin mago ma oyaw ariade kauchiel nono nido achiel kachiel YouTube, Facebook kaachiel kod X Maramogi TV. Go kodi mbaka nikech odiochieng' kawuono mathoth otimore. Jogo mane onge pacho ka ndi duogo. Johera mag adhula bende nigi mor nikech ombednegi kwan jogo mabende nopiro odiochieng' makiny. Omiyo bed kode chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Kama chako en ni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua uduogo kowuok e piny Amerika ka tungni obedo bang' rowere ma jonjore monjo safar mare kendo diro kite okang' mane oweyo jofwambo moko gi hinyruok. Ka jafwambo marwa Kristiano leronwa moko kuom jofwambo mane oyudo hinyruok en jago picha mar Royal Media Services Willy Ogunga. E paw ndeke maduong' ma JKIA johera mag ogai mar DCP Rigathi Gachagua ne uchopo moro ka moro mar rwako rwadhgi pacho kae kowuok e piny Amerika. Saa 7:50 mar odhiambo, Rigathi Gachagua ochopo e paw ndeke ma JKIA kendo yudo rwak mogundho kowuok kuom johera mage. Kibaji kod luoro omako josiasa kod johera mag Gachagua bang' Gachagua deko wuok e rangach mar jowuoth ma ok e pinje ma oko. Johera mag Gachagua ochako goyo nduru ka gidwaro ng'eyo kama Gachagua nitiere, okang' mane weyo jowuoth mamoko kod buok maduong' e paw ndeke ma JKIA. Weche kata kamano olokore thuolo matin bang' Gachagua wuok e rangach kendo yudo rwak mogundho kowuok kuom johera mage mane ogoyo tach e paw ndeke maduong' ma JKIA chakre seche mag okinyi. Johera kaachiel kod josiasa machiegni kod Gachagua ne en kod luoro e seche mag okinyi ni inyalo make kod obila kochopo e paw ndeke ma JKIA e wi weche manyicho osebedo ka owacho e piny Amerika. Safar mar Gachagua kowuok e paw ndeke ma JKIA ochakore thuolo machuok bang' saa 8 ma midhiambo kendo chomo e wang' apaya maduong' ma Mombasa Road ka johera mage wer kendo wuotho e bath yo. Thuolo machuok bang' chopo machiegni kod City Cabanas, safar mar Gachagua ogore e lwanda. Rowere ma jonjore odino wang' apaya kendo bayo kite, okang' mane oweyo ji mathoth kod hinyruok kaachiel kod ketho geche. Wao wanatupangia jama, wanasema tuwezi fika nyumbani. Tutafika ama tutafika? Tungetaka kuambia serikali ya kwamba sisi hatutaomba ushauri wa kupiga meno mswaki kutoka kwa Kibogoyo. Ameshindwa tayari kuongoza serikali, sasa anakuja kutatiza nyinyi. Umetutumia nguvu. Mimi gari yangu hata haina kioo, yote imemwagwa. Lakini nataka kukuambia wewe Kasongo, siku ya kifo ya nyani ikifika, miti yote inafanya nini? Arambe! Rigathi amerudi hajarudi? Amerudi hajarudi? Mikora kule kulikuwa nafikiri tutamweka, tuwekeni wote sasa hivi. Gachagua ne odhi e piny Amerika dwe mar 7 higani e limbe mare mar dweche 2, kata kamano ne ong'ado limbe mare machuok kaka okang' mar duogo pacho kae kendo timo campaigns jochung' mag duond bura mag DCP e yiero madundo ma ochan bang' dwe mar 11 higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ka pod wantiere weche motenore kod mano, jafwambo mar Royal Media Services Wilberforce Ogunga nigi rem tok goye gi kidi gi rowere